kind kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio dhi nyime kaka yorno mar temo kelo kwe pacho ka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Moko kuom jonyuola kod jokedne ratiro mag nyiri ywak ni kwana mag taulo mag ria ma ichiwo kod piny owacho ka okalo kuom sikunde odok piny, gino ma osemiyo moko kuom jopuonjre ma nyiri rem donje skul kinde ma gineno malo. Jafwambo marwa Juma miyo waler. E higa mar 2011, piny owacho mar piny Kenya ne ochako chenro mar chiwo taulo mag ria nyithindo ma nyiri e sikunde. Chenro ni ne ochaki e kinde ma lipot wuok kuom migawo mar somo ne oyango ni jopuonjre ma nyiri mathoth leo sikul ndalo 4 kuom dwe ka dwe e kindego ma gineno malo. Mae momiyo piny owacho ne obiro kod chenro ni mar jolo jopuonjego ma osebedo kod pek e yudo taulo mag ria mande miyo thothgi koro leo sikul. Koro nyithindo siko ka leo ne sikul, nyithindo ma nyiri gi sama gin e ndalogi mag monthly periods go eko. Koro sirkal mondo ornwa pads moromo e skul kae. Kata bed ni piny owacho pod chiwo taulo mag ria ni jopuonjre ma nyiri ka okalo kuom sikunde ma gisome, moko kuom jonyuol kaachiel kod jokedo ratego mathindo ma nyiri e kaunti ma Migori wach ni kwan taulo mag ria ma ichiwo ne jopuonjegi koro dok piny. Every term onego bed ni ikelo sanitary towels ne nyithindo ma nyiri e skunde. Ka wuoyo gi jopuonje, wach ma giwacho ni sanitary towels go ok giyud moromo. Imi nyathi pad achiel bang' tam ka tam. To mano ok nyal konyo nyathi nikech jonyuol bende tinde onge pesa. Ka oteli kod Evelyn Oyar matiruogno mar Adolescent Health Impact Initiative gi wach jopuonje mathoth ok yud taulo mag ria yuno makare, ka bende moko koro yudo mana paket achiel kende kuom tam ka tam. Koro yudo ka population mar skul kaduong to kel sanitary towels ma orem to nyithindo moko koso kata yudo mar kata dwe achiel, koro dweche mamoko ga yudo ka kendo gionge gi sanitary towels ma ginyalo tiyo godo. Jokedne ratiro mag nyithindo ma nyiri e kaunti ma Migori wach ni ber ka chenro mar chiwo taulo mag ria koro ok tim mana kod piny owacho malo kende, to kata piny owacho mar kaunti ma Migori. Implementation mar policy mora mora dwaro resources, dwaro pesa. Koro I would just encourage development partners and even the county government kwanyalo bedo kanyakla mondo wane kaka wanyalo mobilize for resources mondo wayud kaka wakonyo nyithindo gi. Wadwaro counselors e skul kae mondo gibed ka gilimo waga skul ka gitimo nyithindo ma nyiri counseling. Ywak bende nitie ni thoth rawere ma nyiri ok ohero taulo mag ria ma iluoko ka oseti godo. Koro miluoko gi yudo ka jonyuol goyo dhog gi ni nyithindo gi yudo pek e luoko gi, especially ka ntiere setups kaka wang'eni e county waka nitiere setups ma pod nigi issues mag pi. Gikose luoko sanitary towels gi to kama gimogie giwigi kuot mogi kama ang' samoro baba kakalo to neno sanitary towels gi eliare katuo. It's important that we do some evaluation so that we also wayud feedback. Ka opogore kod chiwo taulo mag ria, jonyuol kod jokedo ratiro nyithindo ma nyiri e kaunti ma Migori dwaro mondo koro ting' malo ler mag ria e sikunde. Juma, Ramogi TV, Migori.